Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Nero makare mar sabato mabende chakora de chino nieri mano mar dag tuke chino mabende biro ningeso kangeso chakre saboro nyaka sapar mamidhi mapani kaendi mago mbaka kotenrikano koda mago iko mamulo weche iko mag tuke kone koda kocha kanyo endo parne gi kinde gi kitwe iko mag World Cup dhi nyime kanyo endo inyalo parne tim no ero mar France ka chalo koda tim no ero mar Spain osangado tiko mar donje nus final ka bende warito ni to kind England gi Norway ngama dhi ngado tiko, then bende Argentina gi Switzerland ngama biro ngado tiko kanyo endo mago wan wagoye mbaka kanyo endo wadhi ng'iyo ni to kama koro chopeni ngama kawe king'iye kanyo nyagesa ni endi wan wangi timbe gi kano bedo chakre nyaka nje gi chakre wangiane to timbe mage mabende samoro no expect ne nyalo kawo tuke gi kito sagole to timbe modongi king'ame no nyalo kawo kombe no ero mar World Cup. Koma chielo bende tuke ko mag skunde sekondari dhi nyime kone koda kocha Nyanza region, Rift Valley region, gwengo ko mag kata mana gwengo iko mag Western bende tuke gi kidhi nyime kanyo endo wan wangisi duoko makone koda kocha mosewuok nikech tuke ko mag Nyanza region koro chalo ka gi moseruma yanga nyaka gi kinde gi kanyo endo bende tim no ero mar Junior Starlets kiny rado kanyo endo koda tim no ero mano mar Bantwana mabende wuok e piny ero mar South Africa mano nyi Africa ma gine bwegre mar 17 timbe kiny gi gocho kiny mago duto bende wabiro ng'iyo ni kaende yonero makare kanyo endo weche ko mag tuke mag volleyball kaachiel koda tuke mamoko bende wabiro ng'iyo ni yonero makare kaka pile luwani Fred Mayaka wan kaendi koda jawadwa Nelson Kasugu kaachiel koda Selfin emba bende wan wago mbaka kaende yonero makare chiro ni elo achiel kachiel e mbui